Ma koro Jothumbe Madongo Nindo en saa 5:11 ng'ato to dich report YouTube na saa 3:11 manyiso ni gini osekawo gimoro 2 hours. Sedeke 2 hours. En 2 hours. 2 hours. Koro Kofi Makadori timo marach ne ng'ato to ok duok ng'ato ga e form. Timbe mabeyo ma samoro nyalo duoko ng'ato. To video minene report ne chien ka chige ni Kofi no se report videos moko. Se report moko. Mane in fact kese go poni YouTube podwa yalo. Ma ochako ma omedo. Kori kono Kofi ne ya. Timo addition. Kata dang YouTube ni lal madhe. Tok dog hit. Mano tok dog hit. Ok odogi. Ok onyali. Ne kata YouTube ni dhi malal Kofi Makadori. Hit to pod ok idhi hit gi YouTube ni. Ok onyali. Kendo joluo tevuri sama mamuchwanyuru kata kiwacho gimoro to YouTube magirenge mano tok solution. Wadhi aseme. Wadhi aseme mano tok solution. Gi YouTube kocha. Ifa kunyalo penjo YouTubers madongo mag joluo gikonwa ni ati pesa di mag yude YouTube. Ma uneno ka gima koponi ati timo tinyalo tieko ng'ato. Then video mineno report ni, this was an advertisement that I was given. Iwinjo mani ngeni kora chako kisongo mani ngeni kora alieko somba mabe ngeni tum dola kili Musa Juma na wacho ni tum dola somo gakili matin ineno Mose Konyango kata dange go mang'ato ni ibet gi ngufu ma in koro ine moluori ine makore goji mano tok duok ga ng'ate form. Iwinjo emomiyo jo kizungu no wacho ni two wrongs do not make a right. I think they were very, very, very clear when they were stating that. Ng'amonge kizungu nyalo loko mano, kechko tawuoyo ge kizungu. Koro LTN ma jogi yware go ni. To LTN ni to wacho in fact wan wa host manaji wanu kwuo. Wan wa host manaji. Koro kopo ni neno ka gimono wacho no miriambo you can come monde clarify adieri e live kaka jogo no biro. Iwinjo gik moko ma ng'ato wacho ni ati kenda mi 24 hours kenda ngo mondi gol gigo mago gik machieth buok munu baro go wiji chon. Sane piny olony ma gigo mago gige walo. Iwinjo dho buog jok moko mopogore be onge ng'ama biro sai ni biro donjo ni e inbox ni ani Kofi Makadori wasai keth YouTube Kofi kethi mondo biji ochako nenie kuming'ade thom 3,000 koni ma Kofi go choko moro bane ne ng'ade 3,000 ka koni no ywarugo anto adonje ywarugo nade owadu ma Fredo biro no mari adwa na bed hosted a host anakosa ngo gik mowadu mono wacho asango winyo wacho ni bwana an nasitiyo gi Kofi adwa na wuo matin amiye and I'm the same person mono promote kata thumbe Kofi sani Kofi odonjo YouTube nani ati kila time o report wang'ni okasa onge jawangla masayo ni ati wuona gi Kofi we uru wuoyo kode Kofi keth gini mondi chak pong idhi koni ng'adi shoka sarani itere shoka sarani wachni mas Kofi pong to kata koponi ting'o chuma ka goya na emineno ni omari anta biro an ngeni ni Kofi ni kendi Kofi wietek kendi Kofi kirato go Kofi biro timo nare goya mondo kore chak pongo show wan gi mwagine ni Jothum doge koro pongo show manyo chogo mari manyaka nyo chogo mari mo pongo show mari oyudo nyota oyudo nyota kwa paska zikie opongo show iwinjo an okaywara gi ng'ato but ka ng'ato kalo lainda iwinjo ka ng'ato kalo lainda to kata bed mana ni ringo gi gari kata bed mana ni ting'o chuma iwinjo an chumbi no otherwise chieth guok chake report moro keto chake report moko mang'eny we report achiel kende mak gi kata 7 ti report imaka 8 ti report to kiwinjo winja ni luo trending nation ni odhi kori chak pongo show iwinjo nkech joluo mang'eny dwa biewo wani wach YouTube ni ati YouTube upani YouTube no makoro ne chulande jomono paro ni pidho Nairobi ka noweya ginena ka Nairobi iwinjo pod ginena menena ka umari pod dhi ma live
Jomono pari nyiewo bundles noweyo. Jomono goya picha gi simbe noweyo. Jomono ting'a gi geche gi. Koro in ng'ama pok ochula kata siling achiel e shoni. Chieth guok. Kofi ng'eni dwa wala gi chini. Bondi kona gik moko ni amiyi 24 hours kupano tugo. Koro magi gik mini idhi timo ni kupano tugo. Amiyi 24 hours. Kasto duogo yudo ka ji ogire. Oyudo maka an adhi mbele gi tich no. Chako duogo kao comment ne nodhigo. Bwana ne upcoming sani koro gore gi down going. To down going kar mondo odembre mondo sama koro wasebet malo kocha to wanyalo luongo gi kaka sani usiti luongo at least nyalo perform. Koro ng'ama dwa luongo Kofi Ogena no chwanyorego. Eda no se chwanyorego. Jothumbe no se yanyorego. Ng'amodong. Simi no se chwanyorego. Iwinjo. Simi ene gine ma gitimo interview gi Simi. Kochako ne ka Simi koro nitie dieri moro ma Simi dwa keto. Ochako dhaore gi Simi. Iwinjo. An watimo Onyango ne kwer ni ati gima Chidolo timo rach nikech oyanye kanyo to pako ka kora Asangu bobiro golo partne mano to koro igolo gik moko e YouTube. Mera nitie fuo moko ma koro Ohangla ka koro in fakare Ohangla ko onego bed gi requirements mondo nitie jok moko modhi dala onego bed gi CV form for certificate. No bwana wan no bwana wan wawacho bwana jok matek go wan ok wadagi ni ati ni unyalo dhawo wan dhawo wakia bad koro wan warito mana bang' dhawo no upong' show chieth guok kendo.